Obila e kaunti ma Mombasa nokeyo jogo manobago ng'anyo chuny boma ma Mombasa gi iro malungo wang'. Ng'anyo nero manegeto chwalo ng'ur ne piny owacho ewi ng'awruok mar ngima kaachiel kod yango odiechieng' sabasaba ne bende oyuore gi jood bura duto manie kaunti ma Mombasa makmana jood bura ma Nyali Mohamed Ali. Jotelogo nose Obila kuom tiyo gi iro malungo wang' kakeyogi kaginyisogi ni lweny magigoyono ne geto nyaka bero ngima mar Obila. Chenro mag wuoth ne orochore e chuny boma no kuom thuolo malach ka johala bende noloro kuom kinde machuok to chuthe apaya ma Moi. Bang' ng'anyo nero chenro duto nodokie wang'e. The constitution has given us hiyo sheria ya kwamba we can picket, we can demonstrate, we can protest. It is in the constitution. Mashirika waliomba ruhusa, wakaandika barua kwa wakati unaotakikana. Sasa tulikuwa tufanyeje? Kama mnataka bring referendum. Ningelipenda wakati tutapanga tena maandamano kama hayo, wananchi wa Mombasa mujitokeze kwa wingi, kwa sababu mambo haya hayana cha chama, hayana cha mkubwa, hayana cha mweupe, hayana cha mweusi. Maisha yanatuhusu sisi sote, wakazi wa Mombasa na wananchi wa Kenya kwa jumla. Kwa hivyo